Jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Jatend piny William Ruto olando ni yiero mag duond bura mar UDA pacho kae mangima dhi timore e dwe mar 12 higani kosingo ni yiero no dhi bedo ma huyanga. Ruto mane loso e kaunti ma Nyeri owacho ni onge ng'ato ang'ata mibiro dew wang'e kendo ojiwo joma muonyo law ne lemo e duond bura mar UDA mondo odhi oser ombulu kuom johera mag UDA. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, josiasa mamoko ma Kenya Kwanza bende odhi nyime kod goyo debe ne chenro mar ketho duond buche mantiere e riwruok mar Kenya Kwanza mano mar loso duond bura achiel motegno motero ne yiero yiero mar 2027. Ndalo machuok motelo ne dhialo higa achiel e telo, jatend piny Dr. William Ruto odhi nyime kod keto chenro mag tego duond bura mar UDA motelo ne yiero maduong' mar 2027. Ka oloso e kaunti ma Nyeri e kinde nyasi mar yawo ayanga apisi mar UDA e kauntino, Ruto ma bende en ogai mar duond burano olando ni yiero mag UDA pacho kae mangima dhi timore dwe mar 12 higani. Wewe ongoza Kenya na uongoze Afrika, na wewe unatosha. Na sisi tukikupigia kura tulijua ni nani tunapigia kura. Na rais, sisi hatusongi, sisi tuko na wewe hapo mbele 27 na kila siku tuko nyuma yako. All members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Ne josiasa mag UDA ma olap dhogi ndong' ne kombe mag telo e duond burano, Ruto onyisogi nyaka gidhi sero ombulu kuom jopiny ka osingo ni onge ng'at ma ibiro dewo wang'e. Tunataka wamama wetu waingie kwa hiyo chama, vijana, persons living with disability. Hii ni chama ya hustler, semeni hustler. Kwa hivyo mung'ang'ane na mshikilie president ya aweze kufanya kazi ile amesema anatufanyia. Kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station, ujipange na wanachama. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa meza, hakuna mtu atapatiwa kiti kwa mapendeleo. Wanachama ndio wataamua pale kwa polling station. Tumekubaliana? Mana kaka kinde campaigns mag yiero maduong' mokalo, Ruto odhi nyime kod keto e lela gombo mare mar loso duond bura achiel moriwo ogendni duto ma pacho kae kaka yo maber mar nyayo demokrasia kod telo makare. Serikali zote zinakuaga na agenda that goes beyond 5 to 10 years. And because Kenya is a democracy, na rais anachaguliwa miaka 5, the only thing that can sustain the continuity of a government is a strong party. And we are going to make sure that we build a national party that is going to unite the country, unite communities, unite interests from every corner so that we can eliminate the politics of ethnicity in Kenya. Siasa mag ketho duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza mar loso duond bura achiel bende onyiedhore kendo. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala owacho ni mano e yo kende mar dhi e yiero mar 2027 ka gin kod geno mar kawo telo e tielo mar 2. Tunataka kwenda 2027 tukiwa na chama kimoja. Kwa hivyo wale wote wanasema wanakuunga mkono, wakuje waingie kwa chama, tushindane kwa UDA, tukupe timu ya kuendelea. Mimi nataka kuhakikishia tunaenda kujenga UDA iwe chama kubwa kabisa. Ikifika 2027 rais, wewe ni kuweka picha yako kwa ballot na unarudi State House unakaa, wewe unapita unaenda asubuhi kabisa. Wach mar ketho duond buche manie riwruok mar Kenya Kwanza kendo loso duond bura achiel osekelo ywaruok mang'ich ng'ich e riwruok mar Kenya Kwanza, to moloyo e kind duond bura mar Ford Kenya kod ANC e yimbo mar Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod e weche siasa en ni spika mar od bura mamalo Moses